kod tije ma idendo ni Kazi Mtaani. Mana 700 kende ema ibiro mi tijego ma ichako ayanga tarik 1 dwe manyien ne chenro mopogore opogore kamoting'o pith mar yien, ler mar alwora kaachiel kod keto ler e aora. Kaunti Commissioner Gilbert Kitio e kinde romo ma okelo kanyakla jotelo mag riwruok mar ngao ma bende obagi alap mar tiegruok jopuonj ma Kericho olero ni yiende makwan gi romo milion 2 osepidhi mar neno ni gichopo chik mar jatend piny mar pidho yien makwan gi romo bilion 15 kachopo 2032. Bende omedo ni nyaka sani duol ma ochung'ne bunge e pachoka oseiko koth yien mar romo milion 8 ma ibiro pidhi e kor gwenge. We have applied and we have received over 7,000 applications within Kericho, and very soon we will be doing the final picking or the final choosing of those to work in the climate works program. So the youth should be prepared. First batch works for 2 weeks, and then another batch comes for the next 2 weeks, like that. So that one, 1st of July, the youth should be ready to go. We'll also be talking about the 15 billion trees which we'll be planting. So far in Kericho, we have planted over 2 million trees. And we have been told by the county conservator that we have 8 million tree seedlings which are available.